1 Desemba en odiochieng' midhialo ga World AIDS Day. Tiende nang'o korka kori kirange kendo kaka oganda mathoth osebedo bede ka rito odiochieng' ma kawuono. Ote maduong' ahinya mantie odiochieng' ma kawuono kata ketimo raparni. Kamano, chenro mar World AIDS Day ni en odiochieng' kalok nyalo temo loke gi dholuo ne kata deyewa mani dala jogo manyalo winjo. En odiochieng' maduong' mwamiyo wach mar tuo mar ayaki ni thuolo mar mondo mi ong'ere, mondo mi wabed gi ng'eyo. Wamiye ginene, wamiye obedo gi ng'eyo ni nitiere gimoro, tuo moro ni ayaki machando jogewa. Koro en thuolo momi oketi e piny mangima mondo mi obed gi ng'eruok, nikech kwang'iyo chien kucho nochando jogewa sana. Koro wakete tiyudo ka pod nitie joma chando, koro mi ikete mondo mi obed gi ng'eruok. Koro mano kaka anyalo lere matis mondo mi jogi owinji. Erokamano ahinya. An arwaki e chenro bende kawuono, odiochieng' ma kawuono en gi pek machal nade?